Alam ma kanyakla otimne ringre ji 6 manowito ngimagi e masich ndek kalapapla. Sirikal olando chako chiwo osara manyien mag obila mopogore pachoka e chenro mopuodhi mar bero ngimagi. Jodak ma Migori dwaro ni mondo kas loso lalo mane pi koth oyweyo jumbe moko 2 mokalo ka giwacho ni yore wuoth bedo matek. Machiegni e weche manyien ma ka gi kacha, nyinga Milton Ochieng. En fungruok nobila ma pachoka bang' migawo mar obila kokalo kuom migawo mar arita lando meto mar osara nobila ma pachoka National Police Service, obila mag jela kod NYS kaluwore gi singo mane jatend piny ochiwo kaka yor bero sekta mar arita. Chenro no biro neno nobila duto ma pachoka omedo sachgi are higa 2024 e dwe mar 7 ka chenro mar mano ibiro time tiel 3. Lydia Okeyo nigi ler mathoth. Kaka yor bero tij obila kendo loso lwasi makare mar tijgi e pachoka. Chenro mar meto mar osara tielo mar 3 kendo mogik ibiro chaki dwe mar 7 higani. E tielo mogik ni obila duto ibiro chulo omenda momedigo ma are dwe mar 7 higa 2024 mane ochaki chenro ne. Kaluwore gi chenro mar meto mar osara no, obila ma pachoka manie lewo matin mogik biro yudo omenda maromo Sh57,700 ka oya Sh38,975 ma gisebedo ka giyudo, kama en medruok mar 48%. Obila ma osebedo jopuonjre ma osesidhi mondo mi odonji tich biro chako gi osara mar Sh29,296 ka oya Sh20,390 ma gisebedo ka giyudo, kama en medruok gi 44%. Obila mag NYS manie lewo matindo mogik biro yudo omenda manie kind Sh26,222 kod Sh37,912 kama en ka oyayo omenda mane giyudo chon mane nie kind Sh19,800 kod Sh32,315. Chenro ni nyaka sani osegiki 50%, to ka ochopo e giko, obila manie ngadho malo mogik koriwo koda kabado obila mar apisa mag jela kod NYS biro yudo osara manie kind Sh302,548 kod Sh576,120. Chenro mar meto mar osara ne obila biro chakore dwe mar 7 higani kendo ibiro chulo obila omenda mag momedigo are higa 2024 dwe mar 7 ka chenro no ibiro time kidienje 3. Bad migawo mar obila National Police Service nyaka sani motelo gi 57.2 gi NYS luwogi. Lydia Omenda modhuro kod kambi mar Adani. Jatend migawo mar wuoth kod apeyni Davis Cherichir owacho ni chenro ni manyien biro duoko chien dhungruok kendo medo kwan jowuoth kod osike. Jael Lieta nigi ler mathoth. Tenda manyien ogol kendo landi marwako joket mwandu mondo or kwayo ne thuolo mar gero kendo bero paw ndeke ma JKIA. Orak no biro bedo mar gero kar rwako welo manyien kendo bero chenro mamoko mag paw ndegeno kamoting'o yara paya ndeke kata runway, kuonde yiengo ndeke kod apeyni ei paw ndekeno mar kedo gi dhungruok mosebedo. We are out competitively advertising for interested bidders to come in today. And when we close the bids, there are the PPDA rules on opening of bids. Evaluation process will be in line with the law and so on and so forth. So basically, speculations, you cannot stop Kenyans from speculating. And this is why, as Minister for Roads and Transport, I'm here today to assure Kenyans of the process that we've initiated. I've shown you the documents. We've been working on this master plan since February last year. Ndeke ma JKIA gisani bedo kod jowuoth maromo 9,000,000 mokalo kwan mane olosne mokwongo, mane en kwan jowuoth maromo 7.5 million. Kwan jowuoth kod osike makale paw ndegeno igeno ni biro medore nyaka 22,000,000 ka kwan osike biro chopo tons 860,000 ka chop higa 2025. Ka okoyare to jolony wacho ni obiro hinyo ohala kendo biro mayo Kenya teko mar piem kod pinje mamoko. We'll really work around the clock and expect to deliver a new airport within 3 years. Yaro paw ndeke ni biro tok ketho rak mar winjruok motelo mane oket kod kambi ma piny India mar Adani mane nengone romo bilion 200.
Mae noting'o bero ndara mar ndeke kata runway kod yore mamoko mar medo kwan ndeke madonjo kata mawuok. Kamano bende ne odhi loso kar rwako jowuoth mondo oting' kwan welo mamoko maromo milion 10 higa ka higa gi thuolo mar biro medo yare e higni mabiro. What we'll be doing is parallel to the new airport, we'll be working on an optimization upgrade of the current facility within 15 months, so that within 15 months, the current facility should be able to uptake up to 12 million customers. Chenro no mar dongruok bende nigi lek mar loso boma e paw ndeke no kaachiel kod kar dago hala kata special economic zone e alwora ma JKIA. Thuolo mar oro kwayo mar tenda gi sanyo yawo e chenro dongruok. Riwruog jochiw thieth KMPDU olando ni koro gichungo ng'anyo mane gichano bago chakre kawuono e kar thieth ma Coast General Hospital e kaunti ma Mombasa. Maeri en bang' tend riwruogno bago romo gi gavana mar kaunti no Abdulswamad Sharif Nasir manosingo mar rakore gi moko kuom midhieche mane laktachego ochwalo ne ten kaunti kotelnegi kod jagoro margi Davji Atela. Riwruog jochiw thiethgo kata kamano okoni ne ok giloso matut e wi wach jata tije ma kar thiethno Iqbal Kandoala ma ende nochungi e tich ni mar wachno ne gisechwalo e doho. Based on the engagement that we've had, on the issues that we have put to the county government that were resulting into the strike that was to commence midnight of today, the strike stands suspended. We have agreed with the county that all the doctors that had not been promoted are going to be promoted. We have 105 doctors who are 15 from the common cadre, then 25 to job group, 33 to job group, 39 to job group Q, 25 to job, 33 to job group P, 17 to job group R, and 4 to job group S will be promoted by 1st of April. That is a total of 105 doctors. Deni ya mwezi mmoja kwa kaunti nzima ni takriban milioni 150 mpaka milioni 160. This was statutory deductions and pesa za SACCOs and loans and everything. So ile ilobaki ni miezi miwili ambao kwamba tunafanya mpango tutailipa hii June, na baada ya miezi mitatu kutoka June tulipe na hiyo nyingine, tuwe hatuna deni lolote aina yoyote na mfanyikazi yoyote katika serikali ya kaunti. Jatend migao mar somo Migoso Gamba dwaro ni jalup jotend mbalariany mag sirikal mondo ikre ne kepo mag jopuonjre mag CBE mabiro donjo e mbalariany kachopo higa mar 2029. Koloso e kaunti ma Mombasa e chak romo mar jopuonj mbalariany ma higani, Ogamba nowacho ni moingo jopuonjre 600 igeno mar donjo e mbalariany ma pacho ka koro dwaro mondo mi jotend mbalarianygo oket okenge mowinjore ne somb CBE. Omedo ni sirikal oyie mar medo omenda ne mbalariany ka koro kwayo winjruok makare mabiro miyo donjo jopuonjrego dhi e yo makare. That we can get, for example, the right data so that we are able to make decisions based on data and on evidence, not emotions. These guys are coming to university in 2029 to you. You are preparing your human resource, your infrastructure, and other things. But the way it is structured, my suspicion is that in 2029, since the grade 10 are now 1.1, I anticipate that you are likely to admit 600,000 of those because of the pathways. What are you going to use to admit these students to university? Is it exceeding expectation or meeting expectation? If somebody meets expectation, what does that mean? It means they are qualified to go to the next stage, isn't it? And if 600,000 of them meet expectation, what will you use to say I cannot admit them to university? Jodak e kaunti ma Migori ywak ni olalo mag tielo mane koth oyweyo jumbe moko ariyo mokalo mondo losi. Gimedo ni kata olalo mamoko mane koth oyweyo higni maloyo 2 mokalo nyaka sani pok olosi kendo oseketo pek e wuoth. George Juma nigi ler kowuok Migori. Koth mapek manocho jumbe 2 mokalo e kaunti ma Migori ne oweyo ka mwandu mathoth ne okethre moting'o lalo ma jotielo kata footbridge e boma Migori kaachiel kod mano bende koro tudo Nyarongi kaachiel kod Korwa e sub-county ma Suna East.
Jumbe ariyo nyaka ne olalo gi kethi kod pi pok olosgi, gino mosekelo pek e yorego mag wuoth. Kendo gie sani to en jumbe ariyo nyaka ne olalo nomukre. To onge gimoro amora ma sirikal osetimo. Kaka nobi molore mowach ni kik ti kode en obedo kanyo. Kech bridge modong' en kumodiyore, to en kuma piki luwo, kuma gari luwo. Koro ka sani giwuotho kuma geche bende ringe ka, ga pike ringe ka. Koro ka wabedo gi jam ma samoro idhi chung kanyo mang'eny, ma samoro customer miting'o bende chak lor, wuotho gi tiende. Moro yudo ka nyithindo matindo bende wuotho e wi olalo ne, to nyithindo gionge gi ng'eyo ni samoro gari moro nyalo ringo marach. Koro yudo ka olalo ni osekelo tich matek. E boma Migori sani jowuoth ma otinjo riemb nyamburko, joriemb apiko kaachiel kod jotielo tiyo mana kod olalo maduong' ma onego tigo mana kod nyamburko kaachiel kod apiko. Gimitime mano gima lich ahinya. Gimitime e mukruok mar darajano onge gima lich mitime, both county government and the national government onge gima gitime. Ane waywak nikech ochiele gi chumbe, to chuma mochiele go ni piny sana. Iyudo ka chuma mochiele godo en gimo manyadundo. Jomoko dhi machung' nyaka e dhoge kanyo, ka gima ng'iyo nyaka pi kanyo. Ma jang'isa ni kata nyathi moro samoro nyalo kata mana rony gi e buoye, bipo mako dhi oling'ore kanyo. Koro wakwayo national government mondo ging'inwa wach bridge ma Migori ka. Inya tuomi gi gari, inya tuomi gi apiko, to mano koro keto ngima mar mwananchi wa kawaida e yo matek. Jodak e kaunti ma Migori matiyo kod apaya maduong'ni ma Migori ka otele kod Kaliso Nduru wach ni bedo ni olalo e chuny boma Migori ma itiyo kod jotielo ma ende pi oketho kendo sani odin osemiyo sani koro wuotho kosebedo mayot e chuny boma ma Migori. Mondo mi olalo matindo tindo ma connect jigi mondo mi gimed gero. An kaka resident Masuna West, kaka jadak Masuna West, ne nitiere olalo moro ma tudo Paulweny to gi Nyanko. An nalose gi pesa na, kendo sani kidhi kanyo okonyo nyithindo madhi sikul, okonyo jo apiko, okonyo jowuoth makanyo. Koro nwang' ka luoro onge. Oganda e kaunti ma Migori wacho ni piny wacho osebedo mana ka gano loso olalogi, ka giwacho ni kuom ranyisi olalo ma jotelo mane tudo chiro Mombo kaachiel kod boma Migori mane pi oywero higni moloyo 2 mokalo nyaka sani koro pok olosi, kendo oganda osebedo kod pek e yorego mag wuoth. Higa mokalo, higni 2 mokalo ne nitiere olalo ma tudo Ombo to kod town. Kaka ora nobiro moywere, ne gibiro ma giwacho ni bang' dweche 2 kende iloso olalono, pok olose nyaka sani. Iywero gi to giwegi kamano. Koro wadong' gi yo achiel kende ni mandara maduong'ni. To ndara maduong'ni bende tin. Jakom mar bod munisipal ma Awendo Robert Mandela wacho ni gisebedo kod tudruok kod duol mochung' ne gedo mar apaya, the Kenya National Highway Authority, ma bende gigeno ni kodhi kawo okang' mowinjore. Motieke thuolo 4 mabeyo e lig maduong' mar Ingereza bang' Wolverhampton Wanderers chwado gigo